ka usebedo ka uwinjo kinde duto osewachnwa kendo yangnwa ni yiero dhi timore mak mana e kom mar gavana ma Kisumu. Ok waseng'eyo gimomiyo yiero ok dhi timore e kom mar gavana ma Kisumu, to kombe moko to yiero dhi timore. To wasewinjo maling'ling' kiwacho ni ji wuoyo kendo kuotho mondo ne kaka wanyalo bedo gi jachung' achiel ma ji duto orwako. Wan bende wawacho ni mano ber, kendo wan gi geno ni wuoyo gi maling'ling' mikuodhogo ka dibedi ni gidhi mbele, to mondo mi mana jachung' ma jopiny ohero manyalo miyo mbuch baba kik nind oko. Wan ka wasewuotho e alwora ma Kisumu County mangima constituencies wa abiriyogi, to wang'eyo ni jalo e party mar ODM ma piny orwako kendo geno kendo nigi gombo mondo bedi gavana margi e higa mabiro abichgi en migosi Ken Obura. Kuom mano dwarwak ahinya e yo manyangaf, e yo makende, komiwa certificate no mondo wating' bandera mar ODM e lo jochama duto ka wachimo yiero. Wan gi adiera makende ni odiochieng' ma kawuono ni waluongo mondo wawachnu ni waneno ka yiero wa mar party wa mar ODM monego timre tarik 19 dwe mar ang'wen ni oket ni kar kom mar gavana onge, to nyaka sani an kaka achiel kuom jochung', kech wachung' mana ji ariyo e party wane, pok wabet piny mwawinjre na nyang' wena. To nikech wawacho kama nikech party ne keto mana joma jopiny dwaro imiyo tiket magiluongo ni direct ticket. To kata kamano pod wan gi geno ni wabiro winjo kuom party biro ng'iso wane gimiyo otiko. Adwa na wach ni ko gimiyo wa otiko maduong' mokwongo madwa mondo akwa supporters wa, johera wa mantie kaunti ma Kisumu, beduru gi kwe, ki ng'ato dhi e ndara, ki ng'ato bed kumoro amora, en sach Easter, ji obed dala, obed e ot gi family gi enjoy